moro kod ilo nobedo e piny mar Nyakach Agoro e kinde mabende ni sidho ayanga jaduong' Peter Odera Agoro kaka ogai mar ariyo mar Nyakach Agoro odiochieng'no ero manyoro. Jafo marwa Zerubabel Odiwuor nigi mathoth ewi wach makamaendi. Nyasi manopong' kod wende pako jotend Nyakach kaachiel kod kit rwakruok mopogore opogore noneno ka jaduong' Peter Alolo kao kar manosenindo Ogai Meshak orieny. Kane sidhe ayanga jaduong' Alolo singo kelo kwe kaachiel kod kelo dongruok e dhod Agoro. Omedo ni oikore mar riwo jo-Nyakach mondo siko bede oganda achiel. An jaduong' Peter Odera Alolo ayie keda mor. Nidhial madhodwa mar Agoro dhialago. Abedo gai mar ariyo. Mar dhod Agoro mangima. Aikora mar riwo dhodwa Magoro. Obed achiel kik pogre. Aikora kendo. Keto kwe. Kod kelo dongruok e Agoro. Asingora. Riwora gi ogai mag dhout Nyakach. E bwo ruodh ogai. Eriwo jo-Nyakach obed kosiko oganda achiel. Kendo nywako keto kwe. Kendo kelo dongruok e Nyakach. Bongo Nyakalaga. Ogwedha. Etelo. Ma ogandana omiyani. Nyasi makamae notelne gi ruodh ogai ma Nyakach Ogai Ogongoyano. Ogongoyano okwayo jo-Nyakach ma Agoro mondo chiwne jaduong' Alolo luor makende moromore gi ogai. Ogongoyano nodhi mbele kokwayo ogai duto ma Nyakach mondo sir jaduong' Alolo lwedo ni wira en be koro en gi duol e duond jodong Nyakach. Jaduong' Peter Odera Alolo kuseko kogno bedo gayu. Miyeuru luor mowinjore kogai. Jagoro winja. Jaduong' Peter Odera Alolo kuseko dhialo bedo gayu. Dhiale uru gi dhial mowinjore kogai. Ng'ano jar kata nobuon jaduong' Odera Alolo. Ojaro kendo buono Agoro oketo gai. Gai mag Nyakach te. Gi jodong Nyakach duto te. Ni bang' Odera Alolo. Nyako weyo bedo gai. Yaro buono chayo kata yanyo gai Odera Alolo kako gai. En timo mano gai mag Nyakach ok jodong Nyakach mangima. Gai Odera Alolo orwaki kweth jodong Nyakach kawuono. Gai Odera Alolo kore ne wang' kendo duond Agoro. E duond jodong Nyakach. Jodong Agoro. Min Agoro. Egut Agoro gi Nyagoro. Uwinja. Nyasi makamae noyuore gi jalup gavana ma Kisumu Matthew Owili, jalno ma dhoge ndong' ne kom mar seneta Kisumu County Professor Tom Ojienda e kind jotelo mamoko. Ne Lolwe TV ku Kisumu County, an Zerubabel Odiwuor. Kendo wago e wang'wa. Baba dong wago